yo makare aluo twak kan umoja enako penjo moro Fredo Suru no penja ke kinyalo bedo kod nyalo mar duoke Daniel Juma mano mar chik mayango advisors ma jatend piny owinjo bed godo to bende nitiere chik minyalo kaw ne jatend piny kata jatelo moramora matiyo marach gi pesa mar jopiny. Kaka ne awacho en ni gimomiyo ne wabiro gi chike mag bedo gi number mark cabinet secretaries and wach wan gi bloated government. To constitution ne dwa ne ng'iyo gini omiyo ne wach ni ok nyal bet gi ministers mokalo 23. To sani asiro keri nyaka bed gi advisors lakini onego bed gi kaka ne wacho gibed advisors maybe moko kalo kata mana maybe a day kata ngwen kata beach mang'iyo special issues ma ministries ka okng'e iwinjoga to gi bende mostly advisors gi kwa kawacho no gi advisors gi onego gibed volunteers iwinjoga and what I'm sure ni nitie volunteers mang'eny and sani anyalo chiwo kaskere dwaro na mia anyalo miye free advice on issues maybe to do with trade, international trade, peace, you know, we can give those things. Iwinjoga to nitie joma ng'eny Kenya kama loan manyalo chiwo advice moko chuno nyaka chulgi pesa mang'eny miti makara sani bende sani wamiyo gi advice ma free iwinjoga maka gin joma winjo no nigi winjo to gikawo advice to giliko piny to bende youth ma Kenya sani chiwo advice free. Yeah, free. You know, Gen Z, man, know the last year, can you give the ingano? Like you watch on the sirkal ong'eyo gimonego gitim. Ging'eyo gimonego gitim. And some of those things, again, reducing wastage was one of the issues mobi Gen Z know the engano. Koro ananeno ni sani chike be wan go mang'eny mabende ng'ato maybe ka wabiro gi chik ma wacho no ni ker kik bed gi advisors mokalo bis maybe nyalo konyo lakini jogi gin joma lokore inyalo miye chik ai kendo biro gi yo moro mo bypass kodo ginego iwinjo wach sani kino ka oseketo advisors gi to nyiso no osekalo chik mane ne owacho ni inyalo bed gi 23 be nyaka ing'e ni ker masani ni nyocha ne noluwo kata mna gine gimiluongo ni CAS mane no huro biro go which was unconstitutional obende ne nodwaro mondo yier CAS en nani court ne gine ne notamre iwinjoga koro en miluma ma jotelo nego monego bed ni jopiny ng'iyo to bende gima wacho sani marach en ni Kenya sani waonge kod opposition akena wadwa mane motero United Opposition onego bed ni gin ung'iyo gigi mathoth nyiso sirkal ni gini timre kama en sirkal mobiro mar barwa bar man asiro no wacha bena jasiaya en ni sirkal mar barwa bar ni kata bed no konyo joka luo lakini sani neno ka gik moko timre warach sirkal to Raila Odinga ling winjo Raila Odinga mane ne siemo ga gigi lakini sani wacho ni seche ma ichiemo to konego beni wuoyo mang'eny iwinjoga lakini bende ana kwayo research sani ke sani kaka joluo osirani obendo kelnwa maendeleo ndara moro ma wo Kisumu kadhi Busia cha olos no obedie kara duol courage yawa mondo wabende wabo ka joluo sire kura wabende wabende wan gi moro madongo okonego bed ni sani no kandara cha ndara moa Busia kadhi Kisumu cha pod nigi potholes i civilization masani okonego bed ni seche mari mumtoka to pod an gi bur moro maduong' ma manyalo miyo keto na kara jali ntie wach mida medo nyach kalo medo ne